Janeno Lolwe Tv, agiro ni yudo chieng maber kumoro maintie. Agiro ni riyo maber, harwaki ni machiegni cheno niendi mar Ngima Mwandu mudo chieng makawuono. Luongane Ruth Chungo, ane studio kaendi ka achiel koda jalony kendo udo chieng makawuono waiko ni mang'eny kaendi mwadhi goyo mbaka ahinya tuo niendi mar asthma. Ami thuolo mondo mi wach nyinge gi kama owuoke gi motimo kaeto wadhi mbele gi twak. Machiegni e studio wendo. Ero kamano Ruth. Nyinga Moses Olungo Komo. Moses Olungo Komo tiyo gi migawo mar rito ngima e Kisumu ka. To Moses Okomo mor kiluonge ni jasoba. Aya soba Rosinga. Kamano Ruth. Yeah. Yes. Kawuono wan gi chenro kata twak mopogore kendo. Kaka jalony e weche go eko mag thieth. Tuo mar asthma iketo kar kanye ahinya kudune kod ngima mag oganda wa. Ruth penja penj matek. Iketo kanye nade? Manyiso ni ya. Tuo mar asthma. Yes. Chando oganda wa machal nade. Ero kamano. Yes. Ruth, data wacho ni WHO wacho ni kuom ji 100 ji 15 nigi tuo mar asthma. Ji 15 moko nigi ma very severe to jok moko nigi ma mild. Makalo piyo piyo. Moko chuni nyaka ang' dhi osiptal eka ang' yud konyruok. Moko to nyalo vumilia mokal ndalo achiel kata ndalo hours to kalo. Jok moko to chuno ni ang' gichopo osiptal eka ang' gini yud ne nafu. Eka ang' ne yud konyruok. Ingeni samo wuoyi tuo mar asthma ni. Iwacho mani en asthma. Samoro ng'ato ong'e ni asthma tiende nang'o. Ero kamano. Tuo machalo nade kata ng'ono makele. Ruth, nitie kisungu moko moseng'ie dhowa ma kichako loke gi dhulu kore keji koro ok iwinji maber. Nyaka ne nyuola nyaka sani aluonge mani asthma to koro nikech ng'ama koro pogo asthma ni en be winja ni asthma samoro kia poge ni asthma ni tanga nyalo pime kama. Asthma en tuo mar kor mathung'o kor. To tuo ni obiro koya kuom remo mar janyuol. Janyuol ne ni kode kata kwaru moro ni oya e remo mar anyuola. To tuo ni gima timore ni olalo marumwa ni madhi obo. Sama tuo ni obiro to olalo ni dinore ok odwa ni muya okal odhi kata muya wuogi kaya obo. Koro ochalo gima olalo no kuot kaka tuo moro gimana yien miluongo ni ailacha. Kata ng'amo kicham ring'o komulo ring'o to kuot cha. Olalo ka kuot madinre. Koro kosedinore koro ng'ani chuno muya mondo odonji gi thuon to muya ochuno koro ne ok koyue iwinjo thum moro mayuak ni chwi. Kore yuak iwinjo go ni chwi. Tieni ochuno muya mondo odonji to muya mondo odonji be ochuno mondo wuogi nikech olalo dhi lorore. Koro mae gima iluongo ni asthma. Kamano. Ang'o nyalo kelo dinruok mar olalo? Ero kamano. Gima kelo ipenja maber kabisa. Gima nyayo. Nikech tuo ni iyude kuom janyuol. Kisungu luongo ni non-infectious. En ka in kode to ine gimari. An be kopachaka ng'ato be kochako yude ot ka to yudo mana mare onge ne ng'ato miye. Koro nitie gik ma kelo matiende ni manyaye. Achiel kuom gima kelo en koyo. Tiende ni ka koyo donjo ka to del react paro ni odhi paralyze. Ok ni paro. Koyo cha mono remo dhi obo. Koro del react mondo geng' koyo cha kik donji nikech odhi nego bo. Odhi kelo tuo pneumonia. Koro en reaction mar del. Mar ariyo en buru. To buru mopogore opogore. Buru marach mogik en buru mar ot kata mar otanda. Sami pidho cha to sami ipo ni iteng'o brangeti kata bed sheet. Sami rieno buru no. Buru mar dier ot. Mineno kiywegi. Ng'ama nigi asthma ka ni kanyo to achiel kuom gima kelo ne sida en buru no. En koywe ot to thung'. Kipedho otanda ka in emi japedho to in ema in gi asthma sami pedho otanda cha ithung'. Koro ji react gik mopogore opogore. Ng'ato react gi gima luongo ni pollen grain. Ndalo modong' mogolo yange cha buru maya kanyo ka. Mawuok oduma go buru ok odhi odonje ume. Ndalo no yudo ka jo asthma thung' osiptal opong' gi jok ma thung' mag asthma maburu cha.
ng'ato ena kata yie paka komulo paka ni to gino obukore kode. Koro gigi ging'eny ng'ato nitie mamirima kichwanye sama ichwanye cha to thung'. Koro ka samoro en ot in min ot sama wuon paru ochwanyi nitie gik machwanyo ji mang'eny to sama asthma mako ng'ato kokwinye koneno ni gima makosa mantie ni to nok mare owangne othung'. Koro gik matimore kamano ging'eny. Jok moko react gi yath. Ng'ato react gi yath samo aspirin. Mako munya aspirin to gino wuok. Jok moko react gi chiemo. Ng'ato samo ko chamo chiemo nitie mako chamo to thung'. Samo en koket kata pile chiemo to thung'. Koro gipogore ging'eny. Nitie jok ma ng'ama nigi asthma ka min ode samoro tiyo gi spray. Tineno ka en gokinyi en gi homa gokinyi. Homa ne norumo ka sa 3-4 madhi 5. Every morning ogir to homa ne nikech piny tegno mano koyo. Koro koyo dhi ka rumo. Sprayer ka biro kuom ng'ama tiyo gi perfume ok owinjre go be othung'. Koro magi gik makelo asthma. Gima moko ma samoro wil go. Manyae gima kele ji kien mani obedo inherited. Iyude e anyuola. Samo janyuol ni ma immediate onge kode. Tiwinjo ni kwaru mone ni kode. Dau mone ni kode. Samo neru mo iwinjo ni kode. Koro matiende yae e remb anyuola. Kamano. Itemo wacho ni ka ok awuog e anyuola ma ng'ato nitie gi asthma to kanya yudo asthma. Gino yae remo. Gino yae remo ma mondo iyude ni kadau kocha ok iwinjo ng'ane nigi asthma dalau koni be onge. En very rare. Adhi atedo kuma nitie joma nigi asthma. Nyithindo adhi yudo asthma. Nyithini nitie mbonyuolo gi asthma gima ibro nyuolo maonge asthma to gin ma kata manyuolo maonge asthma ni en nyalo nyuolo ja asthma. Yes, en nyalo nyuolo ja asthma nikech gino ni e remo. Gino ni e rembi. Yes. Wacho ni gino ni e gundgi. Gino ni e gundgi. Kamano. Be nitiere kaporo wang'iyo pinyo mar Kenya kaendi. Kaka jalony weche go mag thieth. Ineno ka be okenge ma piny owacho osekawo mondo mi orakre gi tuo ni endi. Wanyalo wacho ni osego okang' marom nade? Aparo ni sirikal osetemo. Ruth ber gini ni gima konye maber en puonjruok kaka opuonjre ni. Ma pan ja asthma ma obedo piny nenowa. Apanang' noya gi konyruok. Gima wachonga ka pile ni yath wadhiye ka koro tamo wang'i. To kinyalo konye kapok ichopo yath tikonye. Ma kaka nachako kawacho ni thoth ji nitie mana jok ma en komake to gimo manye en kaka nang' ochopo osiptal. Nikech nitie gigo gipogore. Nitie moro ma kobiro nyalo kata nego ng'ato. To nitie moro ma nitie gik mobo wacho ka maka ng'ato timo to nyalo budho ne asthma mopani to tuicha nolale koso nodhi koso. En e rembe. En mani observe gima daktari wacho cha mo make sure ni oluogi kabisa to budhone. To nitie moro ma en to nyaka wuoth gi yath kata fuko. Nikech mare cha biro matek madino lalo mako kata koko gine to samoro othung' motho. Nyalo kata nege. Nikech gino di modino. Ting'eno kinyal bedo mangima kok iwe. Koro jok moko wuotho mag yath e fuko mako gine to go e dhoge. Nono ni adhno onge opo komulo fuko to onge. Odhi. En okang' mane menyalo chopo makoro yudo ni ng'ato gini obiro ne matek ka ng'o timore. Kaka nawacho cha. Gini en allergy. En reaction kaka ng'ato nang' cham ring'o to dende chako wuok gik moko e kaka ume. Koro luwore ni o react gi gima machalo nade. Wawinjore. Koro gimo react go nitie jok moko ma giko ko react go kata koyo to ochopo kuma piny ng'ich to ka piny ng'ich to koyo no to odhi odino ume. Koro nitie gik ma timore. Ja asthma gini kabiro ne to ng'eyo. Mana ng'a pok nopuonji en gini tuo titere to hospital tithiedhi to duogo. Ng'amu puonji kaka opuonjore sani ni chikite. Achiel asthma tuo ni goni report ni kora donjo. Nitie gik matimi kanyo ma konyisi ni kora donjo
to you need to observe. Gin gik mage kabukwa wijo in godo. Makogoni godo ting'e. Sama asthma donjo, nitie part of your body ma ili. Dendi. Ti kuonde ma fuoni ma. En kamoro achiel, kata ko yiere yie wika. To kanye mo ilo, kabin kako ili mili mopogore gi ilo ma kawaida. Idwa ni igwonye. Samo any part of the body nyalo keto kata lweti kae ma jaili. To ila malo. Oila megwonyi, kake gwonye no, orido kori. Kake gwonye no to medo rido kori, kake gwonye to medo rido kori, kake orido. Onyisi ni obiro. Onyisi ni obiro. Ko ing'eni in kapok ing'eni kare gini ang'o miyo. Koro emechechin to gini sama gini tuoni biro na to ka jaila. To kake gwonye e kake orido maka kiwinje te kumule be kama less than 5 minutes. En gimo sekalo. Kigwonyo to rido kori mo ready midhi hospital. Koro en mana ni in mo jama kicha. Which part of your body ma ili sama gino donjo. Ka en kata tiki ka tino maka gino komaki to kanye misiki gwonye kise gwonye daka matin to semaki. In ma ng'ako imanyo go hospital idhi. Iwinje. Mane kaka asthma biro. Manyiso ni sama biro to goni yoni. Onyisi ni kora donjo. Ang'o matimore gi kama gwonyo ni opudno. Okopudno. Ila kaka dang dendi ili kaka kamona ngili ka. Tiwinjo maka en mele timedo magwonye. To nikech ko iseng'eni kanyo ka gini biro to biro. You don't touch it. Ili ti ibomilia within 5 minutes osemana kalo. Itoke gwonye to gino ridi maridi momaki. Manyiso ni sama koro ranyisi mar odwa biro ni endi biro na edenda kenda winjo ka kumoro ila okonego benda gwonyo. Okonego gwonye. Ningi linga in fact 5 minutes to sewe. To ke gwonye to kako ridi. Owinjore. Kama. Jadino mar Lolwe TV wagomba kaindi kutinre koda tuoni endi mar asthma. Tuoni endi mar asthma en tuno mathumo kor kendo moni yweyo kendo ka odhi marach nyeto kendo nyalo kalo kata mana ngimani. We wakawe yweyo matin koduoka maendi to laktar kata jalony dhi lero to gin okenge mage monego bed ni wakawo kaka dhano mondo mi wageng' tuoni endi. Luongani Ruth Ochungo medikete kanyo endo kik idhi mabor. Kikiro ni machiegni janeno mar Lolwe TV kumoro ma intiere ma en chenro mar Ngima Mwandu. Twak ma kawuono wagoyo mbaka en tuono endo mano mar asthma. Kadiponi ok yaw TV mari kendo king'e ni asthma en ang'o, en tuono endo madiyo kor kendo tami yweyo kendo ka ok ogeng'e yo moro amora to samoro nyalo lal kata mana ngimani. Luongani Ruth Ochungo prodhi mbele ka indi gi twak diendi kendo mana kuma ne wawego ema wachake godo. Laktar ne wacho ni koduoka mar odwa ng'eyo to gin yore mage wanyalo geng'o godo tuoni endi nikech ong'e geng'o ber moloyo thiedho. Erokamano Ruth. Ruth kowachi ni jakuo donjo gi e dhot to make sure ni keto dhot mar burglar proof. En tich ng'a nigi asthma kata ng'a nyathine nigi asthma kata ng'a watne nigi asthma mondo non gik mawachogi. Ok wacho ni gigi te kele. Ng'ato nitie ma koyono kikele kendo nitiyo kar koyo. Koro gik makwanogi nitie makelo nigo to ng'ato kokelne. Nitie ng'a en sete ma komako paka kata kodhi obedo kumne paka no ginene mane gima kele. Koro yor geng'o ma jopiny oningo chike itgi en ni an mara ni ang'a kele. En chiemo, en koyo, en buru, en ang'o. Mano step mokwongo. To nikech thoth ji in fact anyalo wacho ni kuom ji 10 man gi asthma ji 8 koyo makelo. Koyo ma thoro kele. Koro ng'ani oningo bedni ahinya kaka en nyathi. Nikech ing'eni king'iyo data mar jo asthma, nyithindo ng'eny kode gi joma dongo. Karwa ka between 28, 30 madhi nyaka 55 kanyo ji tin. Ang'o miyo? Immunity. Rateke mageng'o tuo pod konyi. Iwacho ni gini noma kaka ter kendo koro rateke meke dendi be chako dok piny kendo duogo. Koro iyudo ka gini thoth joma dongo gi joma tindo. Koro winja koro ka en ng'ama gini koyo makelo nego to nitie jaket momoki wuok kuome. En kata chieng' rieny nikech okia ni bang' dakika adi ma koyo dhi biro. En ana gi jakede no masache ka piny liet to okete kete goke. Ka koyo dhi biro cha to rwake. Anyalo nyiso ng'ama nigi
tuo mar asthma ka kowe makele en kuchiew gokinyi mask matiwa rwako ni apano miyo koro asthma nodok chien matin nikech kowe mokinyi cha ja asthma ger osnis ma ka piny koro yawore machieng tegne ka oma ne norumo osiko gi oma mokinyi iwinjo koger kata otieno ko wuok oko samo olo pi koyo cha iwinjo koger serious kodok e ot tieni dende golo koyo cha mondo kik dhi kelne athung'a owinjore koro ng'ato ka ng'ato onego ng'e to an mara ng'a kelo mara ni kamuonyo yathi koro mano step achiel mar geng'e ka en buru to ot midakeno yuech kawe idhi wit oko nikech sa mang' iywecho to buru cha ing'eni kineno reis gokinyi mar ot tineno ka buru nitie ka ot chalo kama ok nyal ng'eyo koro en mana ni oda ni en dust migoye gimone ywe onge koro kopo ni en ng'ade chuo ikupi iwinjo kendo koro ber ka en ng'ade chuo nikech miye mang' ne dhi pedho tanda koro ka in buru cha ma dipo ni kelo nigo to in emi pedho tanda koro in ng'a asthma goyo almost every week nikech sa midhi pedho tanda to bed sheet buru moya bed sheet kata blanket go kise inhale gi to del react kodgi del temo mondo kik gidonji gidhi obo to koro en mani yo mane mitimo en ang'o makelo na gini tim make sure ni geng'o ka koyo geng' ka buru geng' ka en aspirin not aspirin alone ka nitie ina chiemo ma kichamo tiwinje koro kaw patik mondo ichek to mara ni en ang'o makele gik makwanogi samoro kata achiel kende makelo ni modongo kikele machielo nasewacho kacha ni asthma sama koro donjo onyisi ni adonjo abiro nitie part of dendi kanyo mobuketo ni en mana part achiel mobukelo ne gwonyo samo en tiki kama iwinjo kama mili kore gwonyo kik igwony kanyo werigo biro kawo less than 5 minutes to sekala tibu winjo ni gino ne dwa maka to weyi mane gima nyalo wacho briefly ni dwa geng'e nade kamano Ruth gin pek mane ma jalno ma awachni ng'ama dichuo nitiere gi asthma ng'ama miyo bende nigi asthma gin risk mae kata pek mage ma samoro nyithindo maginyuolo nyalo kadhi nikech oyudo ni ka in kode to min odi onge kode samoro nyuolo nyithindo maonge kode to moko bende go koro mae ni ting'e ni koro jomodak gi te nitie go gin pek mage ma samoro nyalo Ruth penjo matek maber ng'ato nyalo mistake tuo ni kaka mar sickle cell opogore go matin to gima ng'eyo nikech oyudo ne ya remb anyuola ing'e luongo jin gi dholuo akia to gima min remb anyuola ma min en gini ya jin ma miyo ka inyadundo to nyathi bedo nyadundo kilando nyathi bedo lando mano achiel no koro ka min nyathi ni kod asthma kata jin mar asthma ni to wuon nyathi be nigo thuolo ni thoth nyithindo mag dhi nyuologi dhi bedo gi asthma ng'eny to kata mowuok ni onge go cha thuolo ni odhi nyuolo nyithindo man gi asthma kata nyikwaye nyithindo modhi nyuologi konyuolo Nyasaye 200 kata 3 nyaka yude ne achiel nigi tuo mar asthma mano gima nyalo wacho to kendo anyalo paro ni onyalo bedo gine jok man gi severe asthma ka ma kopo ni gino biro to en osiptal ema mako break to thoth ji nigi asthma magima nitie gi dala ka iyudo ni sama en gi yadhe moro ma kosetiyogo to ng'ama iyudo ni mama ne nigi asthma baba ne nigi asthma mano thoth gi en kogino make maka ne omake to kuma osiptal nitie oro odgi kanyo nitie ma yath makoro kabat ma yath ok rumi nikech thoth ogi dhi bedo gi asthma mano gima nyalo wacho Ruth en pogruok mane mantiere kind asthma nikech kwang'iyo asthma to koda tuo mar kahera ma wadendo gi dho umbugu ni tuberculosis ineno ka ranyisi mag odwa chal ere kinyalo pogogi Ruth gipogore na mabor achiel achak kama tuo ni en dalili ne mantie kende en ni thung to nikech kore thung ibedo restless TB idhi bedo gi liet otieno kata odiochieng' iwinjo liet motieno cha to koro medore ahinya idhi fuolo asthma inyalo fuolo to en fuolo moro ma ikaonda nikech ki ikaonda kidhi ni ikaonda ne eka oweni nafu mar yweyo to ki en fuolo ni koro in gi tuo aonda
ena iko aluong ni kaonda mane dhulu maber. Liet nie TB, weight loss nie TB, gik moko adek. Ja asthma wito ratil ma pile. Ero kamano. Dholuo samoro gwenya matin. Ng'ani gi TB dhi wito ratil. Mano TB ma typical. Ti anono TB moko ma ng'ato nyisi ni en gi TB tidawot. Piny dhi kalokore. To TB ma typical ng'ani kilo wito ma haraka. E dwe achiel isawacho ni wuodura ni nyaka be nitie gima rach kode. To fuolo maber. To otieno liet nege ma dende chwere pi. Mago onge asthma. Asthma deni nyalo chwer pi. Mawacho ni severe cha. En ng'ama dende chwer pi. Ogamo ywe. Ochalo ng'a dhawo gi ng'ato. Mamano kik ng'ato mistake gi TB. TB ifuolo, TB iwito kilo, TB winjo liet. To ja asthma en gima mobiro iluongo ni kisungu luongo ni acute. En gima biro within short time. TB ng'en biro ywayi for months. Kapod imuonyo yath. Mano kaka nyalo pogogi. Gipogore mabor. TB be bedo infectious. Tiende ng'ate momiyigo. Kamano. Waluara ne kore thieth mare kaendi. Thieth mar tuo mar asthma nyalo kawo thuolo maram nade mondo mi koro jalno mane ni kode changi. Ero kamano. Ipenja penjo maber. Ruth kata obedo ni ok oyiena wacho yath ka. To atema ne wacho kama. Tuo mar asthma ni yedhe mopogore mang'eny. Nitie kata spray ma ji ng'iewo ma ng'ato tiyogo luwore kaka bende yath makonyi. Yedhe go nitie jok moko ma react gi moko. Koro anyalo advise ng'ato ni kochopo kar thieth to gibiro osiptal to ing'iyo ni mane makonyi. There are a number of drugs. To most common ma ji ng'iewo kata chemist spray. Makowinjo ka gino biro to goye e dhoge to relieve gino ni mono that allergy ogeng'o. Koro ging'eny. Nitie franol, nitie salbutamol, nitie sprayer. Sprayer gi samoro los gi salbutamol. Nitie molos kata gi cortisone. To kik ng'ato dhi e chemist ni dhi ng'iewo yedhe gi. Obiya to nitie seche moko matiyo gi yath michwoyo e ler. Iluongo ni aminophylline. To koyiene ng'ato chwoyo. Koro dawache ni kik ng'ato winj yath to dhi ong'iewo. Obi osiptal luwore kaka gini chandi. Kwa yudo ka en gima ichwoyi yath mar ler tichwoyi sano to ibedo relieved. Sama pod ichwoyi kanyo ni winjeje kapok dakika ariyo to tieko chwoyi to ibedo relieved. Koro nitie yedhe mang'eny kata adrenaline ichwoyo to bedo relieved. To kata obedo ni awacho yath nakwa jopiny ni kik ing'iew yath. Bed kidhi e osiptal ma daktari yudo ni in yedhe manakwanogi mane manyalo konyi emitiyogo. To kik idhi ni nawinjo kowacho ni franol. In idhi e chemist iseng'iewo franol itiyogo. Self medication wakwayo ni mondo ji odwok piny. Kisedhi ma daktari nyiso yudo ni in franol ema konyi, bed ng'aka ing'iewo franol ikano moro e ot ma ka gini biro titiyogo. Koyud ni sprayer cha ema konyi maber, Ventolin, to sprayer ema koyi bedogo ti spray. Aneno ka jogo mantiere gi tuo ni ndie mar asthma samoro tie gimoro ma giumo go dhogi odachalo gi mar corona matindo biro. Iki okang' mane momiyo koro itiyo kode? Kang'o motimi? Ero kama Ruth ma kaka nawacho cha. Ok ine ka samoro in isefwenyo ni kare buru ma e ot ema kelo ni sidani. To in ng'ato achiel ni monego ywe odni. In ng'ato achiel ni monego dhi pethi. Koro ang' iwacho ni sama da petho to rwak mask. Koro mae magirwake mask. Ng'ato oseyudo ni koyo. En jaboda koyo be nyaka mondo go isa 11 osewuok. Koyo be nitie nang' kowe dhi tich ni asthma. Koro oseyudo ni karwako gicha muya me mask bet liet. Koro kata ka ne koyo to muya me mask bet liet. Koro gini koro mask no konyogi. Omiyo girwako mask. Mapane it is advisable mondo ng'ato rwak mask koseyudo ni en koyo kata oyudo ni en buru. Koro irwako mask nikech muya me kata kaka arwako mask iwinjo ka muya me mask no bet liet. Seche moko ipapo kiseywa mask no piny nikech muya me bet liet. Wapenye ma indi mondo mi wayud ng'eyo. Yes. Iwuoye buru, iwuoye koyo. Yes. Manyalo thung'o kur ng'ato. Manyalo miyo del react. Yes. Debed ni iro be nyalo kelo. Pok awinjo iro to it is possible to pok awinjo iro. Ineno samoro ng'ato kobedo iro to athung'a make. Othung' ma pi wang'e chwer. Nyalo time to pok awinjo mar iro no. Koro en allergy. Akia kaka kelo allergy gi dholuo. Ng'ane gino ne yore pipe mar muya moyweyo cha react nga.
odundu mar muya react gi gik makwano ka. To ok ni ng'ato koro gi react ko te ng'ato nitie maburu no en ok time gimoro. To en man nitie gima time. Ma kosefwenyo tach mano one step mar konyo. Aneno kilere me yo makare kata kamano aneno ka sani ngono wangi. Wach ni mogik wadangi we godo janeno mar Lolwe TV lakseche. Wach na mogik en asthma. En gima nyathi gole remb anyuola. Asthma en tuo ma ok gamre. Asthma en tuo mageng'ore. Ng'ato koyude for the first time odhi osiptal mondo gibed gi daktari oyud ni kuom yedhe makwano mang'eny ka mane makelo ne konyruok. To en gima igeng'o. Mano gima nyalo wacho mogik. Kamano. Janeno mar Lolwe TV ambacha kamedo ni kanyo ni asthma ok en juok. Ng'eni jaluo samoro nyalo wacho ni ae mama na juok moloki mama na gima kia nyuola lawa. Kituo chakot kachiel dhi od thieth many konyruok mondo mi okonyi e sama owinjore. Ageno opuonjore oganda onagi kata kamano gima ne chako nyaka bedo koda gikone aweyi ni oriti masani e lakseche giendi luonga Ruth Ochungo watudre kendo ngeso manyien e chenro machal kod mayot.